Radio Ramogi Karchum Jaluo Radio Ramogi. Kibaki ngeni paro promulgation. Yes. To gindara. Eni bro pare gango. Aparo ni mai gimuso bidoka chande kabisa. Ke agenda ngwen ka to chal ni dimbe more piny pesa unge. Pesa unge. Kodi di pare gango. Pesa unge time bill. Emo mi ato ke kama wacho no mgima pesa unge nyocha jo mokalo chen Sicily Kariuki no wacho ne jo piny bro ko share cost. Yes. Mar UHC cha. To UHC to no wach ni no. Wach mar gedo cha donu chunge wach mar jugo jo piny cha. Koro neno ka gima pinyo chame. Ote koko yot. And ma koro tera gimune na chako gocha. Ni BBI dhi bedo agenda mari yiero ma 2022. Inyalo paro kaka 2013 bang ombuluma referendum ma 2005. Yes. Binyalo paro rie mochako Orange. Yes. Makaji dhie yiero ma 2007. To mae mane chunywa. Yes. Inyalo paro. Yes. Aneno kama ne gimo dhi bedo goka. Referendum biro idhi time nikech oyot kendo nengo ne piny malo agenda ngwen ka kaito mae madhi bedo question. Okay. Joma no support BBI gi joma no oppose BBI dhi twero redebe. Okay. Tingeni mano gima Charles wachono weekend kaka nyalo sogo siep na moro to nyoko ni Kenya ka sani nitiere ji areyo ma you cannot wish away. Achiel en migosi Raila Odinga to moro en jalup ker William Ruto. Nikech Raila go uru makore ni koro gin gi support BBI. Ruto bende koro nyakang ne bed ga ngo nyako yud gimoro. Okonyal duogo support. Okonyal duogo support BBI ni an kor. Emo mineno kata kanyo en Sekenani Narok week mokalo. To nye en Nyeri. To jok ma uwuotho kode wacho ni BBI no abra support lakini nyako bed ga chiela ria de. Gichako temo kelo conditions. Yes. Mangisi ni kaka ne ker jona wacho ni ker no wacho ni wabro duogo ir jopiny. Gi wach BBI. Giseneno ni amu mafuto ni ochomo yor BBI. Okay. Koro wan wachung nango gi BBI. Wakela ne issues magwa moko. Ma waparo ni ka ok bedie BBI ni to koro wan gi thuolo mar timo ang'owa. BBI to knya bed gi gik moko. Yes. To remember ni jo BBI gi the committee ni no wuothe Kenya kate. Kane gisumo paro kuom jopiny. Koro ng'at mane wacho ni BBI sani ne okobiro wirwa no okochoko. Ne gidhi mayo tende. Ne gidhi mano tende. Mano ngisi ni giseka opposition nikech ing'e ni gini nitie. To gini mabro thego gi. Koro wan wabro wacho ni gini wan no kwa winjo jogi no dhi obet. In fact nya neno kama mamoro luonge di kama tia roho chafu sijui roho mbaya. Nine gidhi gibet kamoro. To BBI no wuotho. Koro gin gitemo wacho ni gin ne okoso mpachigi no kokedne gi gimoro amora mondo gidhi wachi gik ma gidwaro. Jo ageo bro ng'izi ni kidwa nego guok. Kidwa nego diel. Iluonge ni guok. Iluonge ni sudhe. Isi koro mano gisem na chafu. Koro mna kaka Charles wacho ni BBI will be a question of the next election. It is highly possible. Ni BBI ni kore na agenda mwadwa wuotho godo nyaka koro chop kumiti mang'owa igo e kura ma 2020 nikech pila za mise ang'wen kama kaka to gima nyako ang'e bende ni pod wanyalo yudo surprises moko mbele ka nikech ing'eni kiwacho wach parliamentary system e Kenya ka migosi Ruto ng'eyo niko wach parliamentary system to nyalo konye. Yes. Momi ni neno ka ng'ato ka Adan Duale. Yes. Uwe watch parliamentary ni wacha ni parliamentary system omunego koro watimango e Kenya ka watigo. Yes. Taeto ni neno ka Moses Kuria uka kode magie ka wacha ni okay. Pani wakia gimidwaro. To anapani mane kama wach dhi betie. Ni kapo ni jogo wacho ni gidwaro parliamentary system to wang'eni joma wuok e masawa mar piny ditamore gini kabisa nikech ging'e ni gionge gi kwan. To migosi Ruto kata kinyo Rift Valley nitiere
kuonde od bura go ng'eny kabisa. Ingene Rift Valley constituencies ma en go en ikaw Nyanza miriwo gi Rift Valley. Koro miyo parliamentary system ni nyalo miyo wachakwa bed gi alliances moko mapok waneno nyaka sani. Joma nyalo dhi bet ni kode gi wacha hinya gin ma jo misewinjo ka wuoyo gi. To bochopo kamoro manyalo yudo kata mana joma siro Migosi Ruto nyalo wacho ni parliamentary no to wayie go to mak mana ni nyakutim kama. Nyalo conditions moko. Tanapani Migosi Ruto wuon kapo no chopo kama koro nyako yier parliamentary system no nyala konye molo kata jok miwinjo ka wache. An gima ng'eyo gima Jay Bonyo wacho. Migosi Ruto kata BBI ni bed ni berne. To gima nyako yier en ni nyako yier koma Raila onge. Mane gima ng'eyo nikech sani adieri mar wach it is either Raila or Ruto. Yes. Onge ng'ama chielo. Kodok kor Raila to kwano nyalo gaje ni in koro ritane jaduong' otieki kae tikawo. Anapani mano bolure gi weche moko mopogore nikech siasa ma Kenya gajore molo kaka samoro wakawe gano yot ni Raila kata Ruto ke 2022 pod bor. Ma kapo Migosi Ruto nyalo mana timo gima wacho no kapo ni koro se decide ni sani lweny maengo gi Ker Uhuru Kenyatta koro wani mondo bed gima kisungu wacho ni all out war ni koro sani wachaka lweny wono nikiseno ka sani uwuoyo ga to dikore ma mondo chom Ker tir mo wachne kama ineno ka bet ga matek. Koro kapo ni ose decide ni sani 2020 kama koro wadonjeni ni kinde koro chopo mondo koro yaw lweny kabisa lweny mochuo chieng gi Ker to nyalo timo gik mowacho kapo ni polo neno ni kinde poko chopo tibo yudo ko wacho ni BBI no lakini kae losuru kama mondo lweny neno dhi yaw mbele kucha nikech ko yaw lweny 2020 kae tieni kore lweny manya igo awaka mano nyaka 2022 ko boma na depend kapo ni Ruto wuon oneno ni kinde osechopo nikech kinde to bo chopo ko neno ni kinde no chopo sani tibo yudo ka odhi adhiya kocha chama wach ni ka en parliamentary kata gimora mara ma BBI wacho odhi wacho ni mano gimara. But Joe ingeni historically king'iyo Kenya en adier ni sato podi to king'iyo historically Kenya ka lweny mar yiero yawo ga higni 2 kapok ji odhi yiero. Inyalo paro IPPG, inyalo paro 2000 makoro wacho chuo chieng, inyalo paro kata mana higa 2005 don kanye moriembe Raila giri e bunge. So 2020 joge wacho higni 2 joge wacho ni dwe mar 8 next year exactly. So 2020 kama wayo dhi jogore gi lak. To gima dhi miya kit kata ne wadhi e referendum mar BBI sani ok nyati mesani. Ingeni pesa referendum unge budget. But also process mare dwe mar 8 higa manyien yudo kosesom budget kosetim gik moko te. So an pod aneno ni 2020 kama wayo dhi jogore gi lak to BBI ema dhi bedo chuny wach. Lakini kata kwa ng'iyo nitiere jojo lup Ker matayari ose yawo lweny. Okingeni atokonya yawo lweny. Lakini joge machiegni. Yes. Nikech kani neno juma mokalo weekend mokalo kane Murkomen lose wach BBI. Bana banka Ker ose wacho ni wabro duogo ka gi BBI to kago dhi eliel moro yo Kericho kocha. To rako mna Ker achiel mo wacho ni gik miwacho ni wawinjogo wan mago gik moko. Tingeno wacho ka jalup Ker bet kanya. Yes. Nyocha kani neno chieng' ngeso Governor Manandi e weche mag Mau. Yes. No kwero Ker mowacho ni ok gibiyie ni ng'ato dwa tugo kodgi, dwa tiyo kodgi kaka ngas to koro dwa timo ang'o, dwa bolo jogi. Tingeni magi ok joko matindo. Magi jok moteno jalup Ker. Kwalo so gi jogo giwacho ni gimiyo Ker nyaka dwe mar 8 ya manyien. Mondo land na siro ng'ani ne wawinjore. Yes. No to Gidone gidhi Ker e kona. Okay. Yeah. Nyaka ni mana sadi nyaka dwe mar 8. Yo mayot nenore ka gima jalup Ker temogo kit siasa moro otiyo kod jogene mamoko mondo tem mabuogo Ker. Otem mabuogo Ker mondo Ker bende owache wach moro. Ana wacho ni kata mana yiero makibiro. Gima nyo chuna ni nyaka to Jubilee beda gi jachung. Yes.
ne en mano. Mana diye. Mondo ng'is ni en gimbi. An gini ne wawacho ka. Kendo yud kama orakore. Oyud kama nang'iso maber ni en odwaro platform modwa rakore gi jakom. En ok odwa chung' girego. En sani kata koro Anglo Mariga. Kolocho to masambla. Giyudo gima gigogo korgi. Koloe to dong' ne uneno. Neno kwan mar ji mane wan. Yes. Okay. So and for him it's a win-win. Benadier ni BBI ni ema dhibira agenda mar yiero mar iganare kod pereo gareyo. Nyakore mugi hashtag marwa en kaka wanene, Facebook fan page marwa en Ramogi FM, Twitter handle marwa en @Ramogi FM. Inyalo golo pachi kanyo, SMS en ariyo ochika bicha ng'wen bende inyalo ornwa ote mari ka itiyo kod 22954 ote ichako Ramogi. An kod ote ka idi mang'eny ahinya ma jomoko ornwa ka indi kokalo e tudruok manyasani mag Twitter. An kod ote ka indi kosoje kindu. If BBI is an agenda for the next elections 2022, how does it uniquely put Uhuru as a legacy? Okay. Otondo wacho ni wano rito baba mondo osomno BBI. Ko wacho ni ober, then wan kuno mochiko baba pok no witowa. Ingeni chon yande ni wacho ni joluo rito mondo jakom osomne. Yes. To wang ni no dhiera nono ka jomoko bende wacho ni wan be ng'ane kosesomo. To wan maber. Chalo to romre. Machielo ka indi biro wacho ni Anto nyaka wach ni ji osoma gino. Baba somo to ibe soma ma. No ng'eyo somo ber miyo ng'ato bedo gi ng'eyo. Idong' ing'e soma gino. Ma kapo ni nitie gimoro ma kata baba winjo ka wacho mokiyiego to ibe soma kendi uo nikech gimoro mane kmodhiego mamara. Baba en dhano. En dhano. Nitie gimoro dwaro paro mondo wayud ng'ato nyise ni baba gimana an gini nasomo to nitie kama ok waloke kama mane kaka idongo piny. Inyalo wacho ni koro ng'ato osesomo koro in ok idhi somo. Erokamano. Jotendwa kik wuo wach mar BBI ahinya. Giwe dwale oyuare gi jo Central go. Sama jo achako drive agenda mar BBI kapok gole will make others think that it is a Raila thing. Anene kamano, muri swera nene kamano. To okapar kan tie jotend luo mabe osewuoya ahinya gi thoth gi osebedo mana ka wacho ni rituro wuogi mondo wasome. Jomoko nyobuke embrace Kitui. Paro ni Daktari Pamela. Nyayo kotemo kata mana bura mane matiang nitiere Kaluo ka. Nyayo ka mogo tiyo kode. Ingeni nitiere kata mana mjumbe moro Kisii to gi deputy governor. Nitiere jo siasa madwa bedo relevant mondo negi wan mwasiro. Konyo komgolo. Chingni kwano ji ni jomage makonja komgolo ne wan mo drive the nation agenda. Wan kikwe wa oko. Erokamano ahinya. Moro ka indi bende wacho ni maka juma amora nya kod welo ma wuoye studio go. Kata kamano ng'is na gini wan warito BBI report no. Jo ohero rikni gi weche moko. Machielo ka indi bende wacho ni maka juma guarantee mane manitiere ni report mar BBI ni will be implemented. Truth, Justice and Reconciliation Commission until now has never and seems it will never be implemented. Guarantee mane manitiere ni BBI report ni report mar TJRC okinyal pimo gi BBI. TJRC en gima ne ochuno mondo keti bang' lweny mega 2007. Yes. BBI Uhuru nyobet piny gi Raila magipoji onge ng'ama nong'e. Mano ne arrangement margi. Ande momiyo iwinjo ka wacho ni kanitie gima Uhuru nyalo gombo mogik. Yes. En weyo hembko, a legacy. To ka agenda ng'wen ka osetamore, ndara ok nyal ger, tije ok nyal yudi, thieth ok nyal yudi, udi ok nyal ger. To nyako we gimoro ni an man e bwo tenda ema no go ombulu mar referendum. Yes. Mano kelo thuolo makama. Erokamano ahinya. Machielo ka indi bende wacho ni an Hosea Akech iwacho ni in Joburg. Iwacho ni maka juma the BBI report is timely and man jo siasa dwa tiyo kode kendo it is going to be a political game changer in Kenya's politics. Kiwacho kanyo ni refer to today's Standard newspaper. Bro ng'isi na gima BBI is all about. Machielo ka indi wacho ni minority leader mar nyaka ka wuok ka yuor kalore koda leaked or likely proposals mag BBI task force maseneno ober gi jo Kenya. To bakmana ni kata ka okadho e county assemblies kaka dwarore to nitiere funde moko manyaka timnegi amendment. Ka kamano to wabiro medo ywak. Parni shida ma wan go e Kenya ka ok en katiba marach. The problem and lack or failure to implement katiba mawango. Exactly. Awacha yueyo. Gio sebuka thuko kore kabisa. Kanye kama wachi. Nitie osiep na moro mawacho gani the only problem tabu mawango kende Kenya ka e wach mar yiero ni en ni
okwadwa kwano kura yo malongo nikech chikete wan gik ma kaka ne chali wachecha chikete wan ga Kenya kama nyalo konyo kapo ni wadwa timo yiero modimbore maber mang'amo yombo emimiyo telo tabu mwan go gi ok nyal wuok to gima chando wan kinde ka kinde wan gi chik to kwadwa luwo chik maka VOJ ni odhi moyombo to wan to VOJ ni ng'ama na tini ni koro wachayo pach jo piny gima jo piny owacho kwadwa ni modo walu mane gima chandowa tena na gima osebedo katimore Kenya ka ok mane wach yiero kende wasewacho ka pile pile ni tabu mwan ga Kenya ka en ni wan gi chike ma wan ma waloso wawegi to kwadwa luwo chike ma waloso okay Ochieng Oreyo jofwambo ema nyaka konywa njiku kod uma e weche matek gi josiasa oketowa gik magine ma konyogi iluongo ni manufactured consent jofwambo siemuru joge makare unuma oromowa gi weche oromo gi weche manyalo konyo piny Ochieng Oreyo wacho kama ne ote mare jo ageyo no wacho ka chien kacha an gima ne jo ageyo wacho ne en adier ni jofwambo nigi ting' maduong' moloyo jofwambo manyocha ne jatend piny owacho wuoyo kuom gi tarik 20 nikech jofwambo bing'e tinde wang'eny nitie jofwambo moko ma jofwambo to nitie jofwambo ma tiyo gadieri gi chunygi ni tich ne en miyo japiny bedo gi ng'eyo to mane momiyo VOJ jo piny nyaka ng'e gima timore emo mineno kana wacho mateka inya wach maji wacho ni jotelo somo to koro wano kwa somo wanyalo mana konyo jotelo go ka wan wawegi wang'e gima timore makoro wakonyo jotendwa gi paro ok ni kiseyiero ng'ato to koro nodhi wacho mana kaka ene modwaro nyaka kinde ka kinde pod wabed joma konyo jo piny gi paro kata en mana MCA kata en mana mbunge ni cha kata obed mana ni en obiro kanyo to in iseng'e gima timore koro iloso kore ni nyocha wawinjo kuwacho kama to an kaka nene kaka some kanu kaka wadaka mae ok nyal tiyo to mat waneno kanyalo timango konyo okuloke ka mane kaka itiero piny mbele to kwa bete joma nigi ma jotelo wacho ni to mane chik to kwanyal konyo tieni jotelo gin joma wuok e kindwa gin joma nyalo make mistake to jatelo maber igolo mana ka jo piny konye ibet mana jatelo maber ka jo piny konye kwa boye ina kuboye kendo nyako nyise gik matimore unemomiye gima timore on ground ng'ino ka wacho ni ground vitu ni different to wane jo piny wane on the ground koro wane momiyo jotelo information to wanyisoge ni gik mowacho Nairobi go nitie moko ma winjo to ok nyal konyo nikech wane piny ka wane no gigi jo ageyo ni ground vitu viko different jakom gi wad gi matin ma usne ong'eyo maber report mar BBI MPs ma Central ka gin manam litmus paper ma either biro change blue or red mbele ka apolora manene kamano ing'eni gima nyaki yangi malong'o nyo ineno jood bura ne gin chiegni ji 40 king'iyo Central Province nigi constituencies 34 waseng'eyo ni kuom thuolo mar higa mosekalo nitiere moko kuom gi mosebedo ka siro migosi Ruto moko bende siro migosi Uhuru gen gima nyocho osepogore to mae thuolo mokwongo tik mane giriwore te nyaka jatend migawo tiende ni giriwore nominated gi elected te nyaka jatend migawo ka giwuoyo gi dwol achiel mano ng'isi ang'o gima ne wawacho motelo cha ni neno ka gima jogi dwa temo pima nena otekodwa but gima yawegi wacho ka japiny nyaka dwar ng'eyo and jatelo maber en jatelo machiko ite ne jopiny erokamano ichungo mofuo kata mai richo igolo to mabeyo nikech jopiny gi nitie moko be mariek nyowuoyo to japiny bende nigi ting' kik idhi ng'ad rieko ne jatelo gi nono erokamano nya ntinga to wacho kani maka juma the only thing lacking in Kenya is civic education final civic education number 2 civic education number 3 civic education final is key igeni mana diera nikech momiyo pile wawacho ga ka ni kaka japiny sani kit loch manitiere Kenya ka umite ko mang'eny moloyo kidwa gimora mora manye dilok ngimani to ine manyaki kaw responsibility
mar penjo Yes. ine manyaka ikaw responsibility mar ng'eyo ni to gimidwa kelna ni obro change ngimana nade, obro affecta nade. Koro kiweyo ni ng'ato bro somoni, kiweyo na bro winjo pach jomoko kako semo, to mano ichalo ng'amo kawo loch momiye tidhiro ne ng'ato tikone ni makoro loya ni intima ng'owa kawitim go gimidwaro. Japiny in ema in gi teko mokalo kata BBI ni kakoro report bro wuok. Yes. Kaw report na isom. Nikech referendum ko biro, jotelo miwacho go kubigo ni kuwa. Ine mi bro dwani go kura. Tigo kura nikech giming'eyo mineno kaber mabro loko ngima. Erokamano ahinya. Nyakoro moge tielo mokwongo mar kaka wanene orumo mana gi kanyo kata kamano pod wasingo mi mathoth e tielo mar ariyo kaachiel kod somo ote meki achiel kachiel SMS en 22954 ichako Ramogi, Facebook fan page marwa en Ramogi FM, Twitter handle marwa en @Ramogi FM, hashtag marwa en kaka wanene. Med mana mo kaka kumokene jokanyanamo un bende do waher mar winjo pachu ni unu nene nade oko kanyo e wach ma sani jo siasa sedo godo temo pimonu mawadong ni BBI ni e kinde makara repode hie jatendo ganda Raila Amolo Odinga ko jatend piny owacho Migosi Uhuru Kenyatta pok oyie lwetgi kod aput mane ogwel mar choko pa jopiny e yo maneno kaka Kenya nyalo dhi mbele e weche mag and do you realize kapok you realize Victor ni nyaka nyo wach BBI chak tedo neno ka wach SGR ling SGR to nowhere neno ko ling neno ka wach ndara midwa ger gi billion 60 kilomita 27 to bang'e wadhi chulo billion 102 ineno ka wach noli kata mana ineno ka onge ng'ama wuoyo ni sani koro Cecil Kariuki nowacho ni UHC Universal Healthcare GD cost share onge ng'ama wuoyo sani kata mana ndege mane oting'o ker katire oko kata mana ndege mane iwacho ni chulo kia ni million 30 je ibonyo bro nono wach no ngisoa biwinjo ka ng'ato wuoyo len kama tiang' mok nyamura lot mane miluongo ni governance mane miluongo ni telo ni jo nyaka yuda gimoro makoro kawo sani jo Kenya kata mana ng'ama wuoyo wi pi manego ji Pinyo nego ji Turkana kata mana Kisumu no ji no nego ji no nego ng'ato kotet ni nyo ng'ato piyo aya wuoyi machielo Felix piyo nego Rongo aya sama wuoyi kodi ni jamni thokoth go yore richo e piny ka matamre gi nono biwinjo ng'ama wuoyi BBI mane kama japiny either in kodwa kationge kodwa sani koro jing'e mane ng'ama go jakom ng'ama go Ruto wi wildo kiny wang' ji oyepo jogo sedok e telo Radio Ramogi Kar Chuny Jaluo Radio Ramogi